Homa Bay TV is entitled to get your opinion in each and everything that happens in the lives of Kenyans. And we are segmented on the Luo Nation. And today, we are privileged to have somebody who's very special. Irio na digital. Ariyo maber. Ero kamano. Penjo moro an go kae. Ndalo machon ne oket kwero. Nentie kweche mopogre. Mane konyo oganda machon e weche achiel ariyo adek moko. In kuma intiere ni, be iyie ni nitie kwero moko matiyo? Biyego? E kit ngimana nyaka sani eri, nitie kwer manoket aketa ni mondo omi joma dongo luor. Joma tindo omigi luor. To tiyo to noketgi ni gitiyo to ok giti nikech kata an owuon. Nitie maseketho ka ji paro ni nadhi tho chon to pod angima nyaka sani. Okay. To biparo ni nitie moko magema meko walo, wala. Mag walo nitiere, kik iwe ni gin adieri te. Mag walo nitie. Nyiswa achiel kuom kwero ma misebedo king'eyo higni mang'enygo ma iparo ni tiyo matimore. Kwer maseneno matiyo ok ane nikech kaneno kata an owuon kane awito jaoda maduong'. To jodongo moko ne kona ni kogik sama koro gola e ot. To kik adhi abede achiel gi miyo mar ariyo. To na ketho chikno kawacho ni chik dhano gi mar Nyasaye opogore. Nadhi e odno maber kaka niparo nadhi rocho odno. Machaka nyuolo nyithinde odno ma nyithindo dongo sani. Matena ni kuma intiere kani ok iyie gi kwero. An owuon kwer ok ayie godo. Nitiere moro ma be iwacho ni koponi idwa nyuomo nyako, ok inyal nyuomo nyako ma uyago kamoro achiel. Mani tamrigo. Korka nyombo to wan joluo ne waketo niya. Nen mana wach moro ni mondo ji omire luor. To nyombo ka wachako wang'iyo nitie kuonde ma ji nyuomore nikech kidok nyaka to nyakach en dhot achiel to nyakach nyuomore. Koro wan karachuonyo ka to ne waketo ni ok wanyuomore to kidok nyakach joluo wambe wan joluo. Pod wanyalo nyuomore to en nani ne waketo luoro moro waketo rageng' mondo kik dwanyruok obedie kind nyithindo ahinya. Ema nomiyo ne oneni ber ka ng'ama chalo janyakach ma japiny moro monego bede ni nyuomo nyar konyango kata nyar mumbo. To karachuonyo kendgi noket ni ok nyuomre. That was a very strong opinion from Homa Bay County member. You gotten all the information that you might need. Give us a comment on the comment section. My name is George Otula.